Machiegni kendo, menyo mar ringre jogo manoulo ywayo ka dak ma Mathare pod timore. Nyaka sani ji 13 oseyangi nowito ngimagi, ka okinyi ma kawuono noyud ringre nyathi ma jahigni 13. Familia mar moko kuom ogandago bende osechoro ywak mar jogi mapok giyudo, ka gikwayo sirikal mondo otimnegi mapiyo mondo omi okonygi yudo anyuolagi. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nitiere ka dak ma Mathare, kama menyo pod dhi mbele, kendo wariwore kode achiel kachiel mondo mi onyiswa ni to chal nade. Walter Nyambaga, kinyalo winja e ka dak ma Mathare, inyalo nyiswa ni chenro no dhi nyime nade, to bende kwan mar jogo moyudi kata bende nitie geno ni nyalo yud joma moko kendo. Machiegni Walter. Milton, adieri makar kende en ni nyaka chop sechege ni pod wantiere Mathare, kendo gima dhi nyime ka en ni chenro mar guodo dier ot ka igolo moko kuom gigo mane nitiere e dier ot michich godo ni nitiere ji maderomo 6 mane nitiere mabiro nyime ka moko kuom ringre mag jogo mane ichich godo ni ene nitiere odno endo. Moko kuom gi noseyudi emane okelo kwan odiochieng' manyoro chopo 10. Nyaka chop sechegi endi nitiere kwan mag ji moseyangi ni oyudi machopo ji manyalo chopo 3. Mano kolure kod sub county commander Fred Abuoge report mochiwno mokalo. To kendo be nitiere nyathi ma jahigni 13 manoyudi okinyi ma kawuono ni endi. Kama nitiere machielo kendo mabendo oyangi ni oyudore mana atwa matin kowuok kaendi machopo gwenge ma Kiamaiko. Koro gi kaendi wantiere e ot mane nitiere ji 7 manyoro ne nitiere. Koro gi sechegi endi atudra kod wuoyi matin Collins, ma bende Collins wacho ni owito min mare mantiere e ot kaendi. Collins, in gadi motelo ni konwa ni mamu ne nitiere e ot kae, momiyo sani koro osiepeni gi jok mamoko bende koro timore nade? Dhi chendo kod yudo moko kuom mwandu mage machalo kaka ng'we yamo moro yudo ka chande. En adier ni kae kama ne mamu odake, to mae e od mamwa kuma ne mamwa nitiere. Kae kama ne masira oyude. Koro sofa nyoro no ne wayudo mwili 3. Mwili mokwongo ne en mar mamwa, mwili mar ariyo en mar osiepne jirande mane obiro buor kuome, to gi nyathine, to gi nyathi nyamin mamwa. Koro sofa 4 bodies no oseyudi. Koro sani what we are looking for, we look for another 3 bodies. My first body en mar Kelly Isaac Okoth, to wamanyo kendo mar Tash ma adopted sister mara, to gi nyathi achiel miluongo ne ng'anene Austin, ma nyathi jiranda no. Koro so far 3 bodies pok wayude, momine no kwa initiate this search, to gik moko minyalo yud material 1 2 3 ma pod nyalo tiyo titimo ne iduoko na kocha chande. Menyo ne ochakore gi Yaura, sani koro duoge ot kama nyoro ne gitere. Chich moro nitiere ni koso gin ringre moko nitiere kuondege? Chich moro nitiere ka, nikech kalure gi ringre moko go wasebedo kwa yudo ka nyoro no ne wayudo, sama ne wayudo 3 gi ma wayudo kawuono gokinyi no kwa identify, but kane wabiro gokinyi to wachako that search golo kite ema ne wa spot tiende. Koro mane mamiyo wabedo gi that hope ni more bodies nyalo bedo ka. To e kinde mane matimore, sane no ka jo makoro temo konyi mondo mi utemie golo moko kuom tafare gi gik mamoko gendi, gin mano osiepe mamoko bende sedo bentie jok moko mosebiro kopogore kod Aki Africa mantie sani? Onge jo mosebiro ka, nikech Red Cross ne nitiere ka nyoro, to gima ne gitimo nye onge. Ne girango aranga ma an gosiepna ne gi jirende gagi ema nye wadonje pi. Gin ne giting'o bochgi gidok go. Wane wadonje pi, ne wadonje pi gi lwetwa manye wagolo bodies gi. Kata mana joma nyokwame ot wane manye wagolo, gin ne gidok. Koro abedo gi lit sana dhod chunya, nikech ok ang'e ni sirikal mane mana gocho ne, akiani na yiero Ruto, akiani na yiero ng'ato, kata kok na gocho ne Ruto no. Ok tuong nyisi ni, ok tuong rom nyise ni jaluo ni ka ohinyore, ok kosmo ok okonya. Jokoroboga joang mano en Collins ma waloso godo, ma bende wacho ni nyaka chop sechegi pod gidhi nyime kod manyo moko kuom anyuonde mochich godo ni nyalo bedo ni nitiere kaendi, koluwo ni nitiere moko kuom ringre moko mane giseyudo. To nyaka chop sechegi ni ma en Genga Ora, e diere ka en kama ne odni oruombore. Ka oliero no mokwongo wacho ni ka lure kit kaka ngufu mathoth mane pi obiro godo noyudo ka jirende ne bende nitiere kanyo endo. Koro nyaka chop sechegi nitie ong'we yamo moro ma jirande
osebedo ka tiyo godo oyudre kaendi. E batha koni nitiere miyo moro ma bende osebedo ka ting'o kite kaendi. Abiro mana penje mapiyo piyo. Aneno ka nitiere chenro mar golo gigi endi kendo ong'we yamo bende ting'e lweti. Chenro machielo ka nochake okinyi nyaka chop seche gi pok oa kaendi. An iluonga ni Lilian Adhiambo Omondi. Kalure kod mateso mwasekale kaendi go, ne wakwayo mana sirikal nyaka sama wantiere ni wawinjo matek, waonge kata chiemo kunyal miwa to miwa uru yath mondo wakonyre. Miwa uru yath, at least inyalo bet kata kiwinjo kech to kik ilwar piny. Nyaka nyo wayud shida ni wasebedo kwa wingni okae chakro kinyi chakro tieno wanindo ka wamanyo jowa, nikech kata anatony kama indigo jiranda kag nyithindo koro pod wamanyogi gilitnwa sana, nikech sirikal ok nyal konyowa nikech kuna simu nimekupatia ndio hii hapa, nikech wamanyogi wawegi ka Red Cross nyalo biro gi idhi wi gorofa gin gi titiji waka picha. Sirikal obiro, governors nyon ka onge gima gisemiyowa, koro wan wakwayo mana kony. Koro boga joang' mago me gin ywak mawuok kuom jogo ma osebedo ka dhiyo kod chenro mar golo moko kuom matafari mwano ger god ni endi ka bende chenro ni geno ipod dhiyo nyime moting'e lwetege gin mana moko kuom ong'we yamo ma osebed ka opogore nyaka chop seche gendi. Koro nyaka to chegi pod obro dhiyo nyime kod rango ni gin ang'o gini ma dhiyo nyime kopogore kod yudo moko kuom ringre moseyudi nyaka chop seche gendi motelne mane waloso kod jodito mopogore mane oluoro ka mak mana ni ywak ma jogo nitiere gode ni mondo chwalnegi kony kendo mi thuolo mar dhi nyime kod manyo moko kuom wede kod osiepe. Nitiere gima dhiyo nyime e tung' kocha chonde mane wan kod thuolo mar chwoyo wang'wa en ni jogo modak e geng aora manotem dar kaendi nyaka chop sechegi moko dak e sikul, moko dak e chiro ka girito ni bende nitiere kony moro mabiro chopo kendo giyudo mana moko kuom gigo manyalo miyo gi teko kaendi mondo gidhi nyime kod tich ma gisebedo ka gitimo ka gin kod geno ni ka ok giyudore ka gingima ma bende moko kuom gi osewito geno ni ok ginyal yudo ka gingima to inyalo yud ringre margi mondo chenro mag iko margi kata kogi obiro tim. Kachiel nyaka studio Milton en adieri makar kende ni thuolo mar yudo moko kuom adieri kata mago mabiro bedo katimore pod biro dhi nyime kaendi.